Nokora mojong machiegni chieno mar makoro mochako sanda ko sekala pago chikotok sa ang'wen mar okinyi ma kawuono wakelo ni twak odiochieng' achiel tok odiochieng'no ma piny mangima odhialo joma wuone mano kuonde mopogore opogore kendo kaka wuono yudo thuolo mano mar twak kae ka wapuonjore kendo wapuonjo oganda gik mathoth mabende wabedo ka warango e ngima ma pile ka pile. Chieno mar makoro kawuono mane gima walose kotenore koda dangni mag paro e kind wuone kendo kawuono en mbaka moda wuok kodi kanya korom sa 4:55 mano korom sa 5 okinyi ma kawuono kae to bang'e ang' wabed mano kod odiochieng' makare kawuono mae chopo kare ka ntiere kae kod wendo mang'eno wadhi miyo thuolo mar mondo mi watwag godo achiel ka achiel to bende nitie gik moko matimore kor gwenge mopogore opogore mano madhi bedo kae ka waluwo kendo wamenyo ni achiel ka achiel matimore bombe madongo ma pacho kae kod bombe matindo matimore boma ma Nairobi karka ntiere romo machielo kae ma jatend migawo mochung' weche mag arita ntiere mano Kipchumba Murkomen ka iloso kanye weche mag yedhe mago mamero ji e kind oganda mopogore opogore wadhi bedo kae ka wamenye kod mamoko bende ma wabedo kae ka waluoni adhi bedo kaka tayo chenro anyinga Cleopas Luoch jagisumo kanya kwar mokimo nyaka sango tantiere kae kod wendo na mabero mondo miyo moso okinyi ma kawuono kwa chako twak ayanga umose oganda okinyi ma kawuono na kae kod Dr. Austin Omanya bende ni japuonj en bende en jalony e wechego mago mag puonjo joma tindo kata rowere kaachiel koda ka bedo jahocho e oting'o simbo mathoth ahinya kata ogudu mathoth ahinya e wiye okinyi ma kawuono kochopo kar kae oyawre osni kendo machiegni oyawre ahinya Cleo kendo kuom luonga ka nyinga iluongo ni Dr. Austin Omanya. Dr. Austin Omanya en jahocho kendo japuonj e mbalariany maduong' miluongo ni KC University. An wuod asego Kanyada ok asego Kanyada miparo no wuod kochia gi tiende kurayo kanyo. Erokamano ahinya kendo ka montiere kae achiel ka achiel weche thoth mabende wabedo kae ka waluwo to wacho ka ni penjo maduong' ahinya ma penjo kawuono dangni mag paro e kind joma chuo kata wuone en ang'o makelega ahinya mano gima wapenji kacha mbui maro mara Mugi TV okinyi ma kawuono mondo mi duokwa achiel ka achiel mano ka warango kanyo twak mabende osebedo kae ka wapenjo ni en ang'o makelo ga dangni mag paro e kind chuo kata wuone mane penjo mapenji kacha e mbui kendo sani ote osechako donjo kanyo ang' abed gi thuolo mar somo gi achiel ka achiel to sani achako di daktari en ang'o makelo dangni mag paro e kind joma chuo kata wuone tang'o mok kilose e wiye ahinya odiochieng' ma kawuono timre mana tok Father's Day twak makama. Erokamano mano penjo malich ahinya kendo mano penjo mosethago ji mang'eny kata jononro koni gi koni. Ng'ama iluongo ni dichuo oting'o mizigo maduong' ahinya e wiye. Dichuo ni en ng'ama iluongo ni family, en ng'ama iluongo ni provider. Dichuo oting'o weche mang'eny kendo iyudo ka gima koro nego dichuo ahinya en ni dichuo oweni en rotek, en punda ratego, onyalo ting'o mizigo kata onyalo dhi mbele. Dichuo kawuono gima iluongo ni pesa kata manyonge kata yuto osebedo komiyo dichuo gima iluongo ni kihondko mar paro. Dichuo paro ni nyithindo biro dhi skul nang'o to obiro chulo ot modake nang'o to ji ang' nochiem ka nang'o kendo iyudo ka ma pek mosebedo e ot emomiyo kata seche moko chuo moko oseringo moweyo udigo. Koro nonro mar ariyo wacho ni king'iyo WHO World Health Organization wacho ni suicide kata derruok osebedo mang'eny ahinya sani kuom joma chuo. Ng'eni chon 2018 kanyo ne joma mine gi joma tindo. Sani iyudo ka nyathi ma dichuo kata chuo ema koro kendo koro dere saa nikech chuo seche moko gineno ka ngima tek koro ng'ato temo ni oringi. Ting'eni ngima tok di ringi nikech ngima to kawuono e ngima timore kawuono. Koro ka idwa ni iringi ok inyal toboa. Mar adek en gima iluongo ni societal expectation. Societal expectation en niya kaka ing'iyi e anyuola kacha
iyudo ka dichuo ing'iyo kaka siro, dichuo ing'iyo kaka okumba mar dala kata mar jamii. Koro dhi yudo ka ma en gima osemiyo dichuo kihondko mar paro, nikech kopo ni seche moko dichuo onge kata tich kata yuto maber, to oneno ka gima osefel, oneno ka gima en ng'ama koro osedwaro lokucho ma ikwanya kwanya. Koro koko yudo ng'ama nyalo sire kata ng'ama nyalo ng'ise ni it is well, ng'ama nyalo ng'ise ni pod inyalo dhi mbele. Ma emomiyo chuo mang'eny kawuono odonjo kata weche mag math gi weche mag mer, gik makamago. To gik makamago konyo, gino miyo kawuono wabiro ka mondo waketi piny wapuonji mondo iyud kaka dhi ber. Erokamano ahinya. Jomoko penjo kendo nyalo wacho. Mbui penjo maketo kar kacha, thoth jok maloso kar kanyo, giwacho ni gin gik moko ariyo ema kelo kionko ne joma chuo. Mano moting'o pesa kod mon. Daktari. Wacho ni gin moko ariyo. Pesa kod mon. Alberto Bato wacho ka ni en pesa and women. Mano kere gima kelo ne men mental health problems. Alberto research pod wabiro medo time, but Alberto nyalo bedo gi adieri e wachno, nikech pesa ma kwanga chako. Dichuo en pesa, kendo sama koro ionge pesa to kendo weche tek saa saa. Kendo ng'ama dewi onge. Ng'ato ne wacho niya, ning'eni kata mana seche moko mine mwadagogi odak nikech inyalo yuto matin, inyalo chulo ot, to nimiyo kang'o temo nochulo ot dichiel to igo wiye ot ka. Mano gima chuo wacho oko kacha. But adieri mangima en ni ngima osebedo moridore ni dichuo, oridore ni ng'ama miyo, nikech ang'owa uchumi kaka yuto, weche mag yuto kaka timore, iyudo ka gini osedhi kodwa marach. Sana joma chuo to koro affecto kabisa, nikech wan e okumba mar ot. Gima chake wacho ni Alberto wacho ni wach mar mon. Joma mine gin jok ma beyo ahinya kendo gin ema giritowa. To seche moko ka ywaruok osebedo e ot, tiyudo ka dichuo biro dhi oko. Ka ywaruok obedo e ot, ka ji ok nyal wuoyo e odni, ma bed piny ma wach ni wadwa ni watim kama, ineno nade? Ot ma ji ok wuoye en ot ma ji gwandore, en ot ma onge dongruok. Koro iyudo ka seche moko joma mine mwadagogi, chuo wacho ni they don't understand us gi dho ngere, to mine be wacho ni kata chuogi gimbe ok giwinjwa kaka giwacho ni ok wawinj gini. Koro aparo ni gima ber ma omiyo wabiro kaka wuono mondo wakonyi e wang' lech ka en niya, dichuo en dhako kendo dhako en dichuo, ji ariyogi nyaka padre. To nana ni koro nyaka wawinjre ni to wadhi kanye, to wawuok kanye, to wasetimo ang'o. Kaonge winjruok ma kamano, tang'isi ni podi ibiro ringa to wan kama mondo wakonyi kawuono. Kamano mondo mi kony ma kama ochopi, joma chuo iwacho ni thothgi okuogo ko mondo mi olosi kine ma kibaji gi gogi kata kionko gi gikadhe e kindegi ahinya e dweni mar 6 moyangi kaka mar okere tenge ne joma chuo kaachiel koda ka ber mar ngima mar obwongo margi kata mental health awareness month mano mar joma chuo ahinya. Giwuok oko e yo machal nade? To penjre wuok oko kana wuok alos gi ng'a e kinde ma nitie? Penjo malich ahinya. Adieri chuo ywak to pi wang' gi dok e seche moko ok inyal neno pi wang' dichuo, nikech ang'owa dichuo osebedo kaparo ni onge ng'ato oko kacha manyalo mako lwete, kendo oparo ni ka ng'isa ni seche moko chiege nogoye kata ne gigwandore gi chiege, to ni mano koro seche moko nyalo ng'iso jony kata weakness moro ma en go. Watimo niya, wan gi gimoro ni men's conference nochake mana matin to watime ga kata mana online. Kibiro e platform wachoko chuo e kanisa wan gi moluo ni Adventist Men Organization. Adventist Men Organization ka gima watemo wacho ahinya en gima iluongo ni mental health, paro mondo okony obwongo, nikech obwongo ni oting'o gimoro amora. Nitie platforms minyalo yude kony, kendo dichuo manoko kanyo maparo ni onge ng'ama nyalo winje,
oningo beni abro we namba naka mondo okonyi nikech iyudo ka TV ka kata mana iga mokalo nyocha wachni ka kendo nwakonyo ji kendo jok pano ka namba na nayo gibiro moko no biro kata mana office mo akonyo gi nitie kony ngama nyalo konyi nitie psychologist kata johocho mang'eyo manyalo konyi kata nono koro kikibed kachacha ni ngimo hewi ni koro ni dwa kawo ngimani kata koro idwa we family ni neno kijony hapana podi nyalo konyi kata mana online okochuno nyaka ya Kisumu ibi Nairobi ka koka wakonyi wanyalo connecti gi johocho man kanye man Kisumu man Homa Bay kata man Mombasa mondi konyre thoth jogi samoro loso ga daktari ero kamana yangena ngi tulo mar chiwo namba bange kanga watio kata kang waka uyo masani penjo pur thoth ahinya to yena mono misani ikecho donda ka achiel gene romo ginus onego bena ka uyo masani akale ote moko ka gi to ote gwaduogo ka mondo miangi duok gi achiel ka achiel penjo mokete mbui kacha en ang'o makeloga dangni mag paro e kind chuo kata wuone penjo mupedo kata kanyo wacho ni omosh margi father wacho ni kata mana huge taxes nyalo kelo paro kaluwore ni kata otek kamano to dhano nyaka chiem koro sidano biro kaluwore ni odwa chako rido kamba to kata tiyo matek manyocha okotim eko chiem machielo San Felix wacho ni mistrust in a relationship. Abels Mako Gash wacho ni kaka an pacha dangni sani nyalo kata kublus weche gi nitiere ginege ganya wuone ng'ato mana walo to kidonje profile samoro ido ka ng'ato ndiko kacha ni rest in peace ka onge mane oko owuon kendo onge akinyi makiloro wacho ni weche ng'eny sai matin Alisa Wuoro wacho ni ka kwe onge ot dangni mag paro donjo Charles Nalo yore mag menyo nyalo kelo dangni mag paro Samuel Owiti owacho ni kwanza ko paro ni nyithindo dhi chamango die jal maluongore Facebook ani Fredi Afune mano ko jatendwa kae kata kan jatela ngi konwa ni account mar Facebook ngomi onge profile photo mondo wangi ni kata kamano Fredi Afune moro rote ka owacho ni kandop mogo dong nono mane mamie kibaji kod kionko esa ngoni ginus nyakora moga jwanga ka wiyo masadu ka ko duoko mathoth wan gi jalo ni studio karka kikidhi mabor. Summer vibes, Dubai's got them. And View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dow cruise, and 4-night hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. I'm a very soft guy. I'm like a tortoise. You know, a tortoise has a very hard shell, but beneath is a very soft animal. And these meetings you see me having here under this tree, it's about forming the next government. Uhuru Kenyatta, we did this politics here, he became president. William Ruto, now, who is attacking us every day and calling us tribalists and villagers, we organize his politics from here. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Penj laktar ko kalera mugi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu Wigo. At
WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idol hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Machini kina nyakura mga jogen mormara ni putikete karka ntiere ote mano kawa di yueyo anga duo kendo tielo ni mara reo kendo tielo mugik mara chendo mara mbako romo mara mondo mi Dr. Austin Omanya jahocho mano gode stu kinyi maka uono oduoka ne penjogi kama gintiere monyalo mako kod mamoko bende mantiere ntie ote reo mantiere SMS kod Facebook mabendo wase oro achiel kachiel inyalo mana kona ni gento gin mage achiel kachiel bano wanyane no ote man kanya ngamed moko mabende donje SMS leno menere de ka uchelo nono ka ote osebedo kanyo ruina vio chieng wacho ni depression mag chuo ikelo gi gik modhuro financial strain dako ka ok appreciate the little support ma dichuo kelo e ot to dichuo nyalo feel low stress mag makatich gi kenoga gikendo dhako ma ok klasi nyalo kelo gombo manyalo end up a depression to maduong' moloyo en ni chuo ok share problems mekgi thothgi tho dichu kata erodhogi gi mondegi to giling' thi mogik to akwayo nyidendi mondo understand chuo ni kik giketgi gi koko mang'eny pesa luoro koko aloto wakano moja inako erokamano ote machielo mar Rigano Mondi asedonjo kaka pile ka an madhare fobi adier makende ni thagruok nyalo kelo dang'ni mag paro nikech mon ma wan go bende nyalo kelo nikech owacho kanyo ni mon ma wan go bende nyalo kelo nikech ka iduogo iwuok tich to koko ni e ot pachi ok nyal yueyo mano bende kelo shida ote machielo donjo kar kaka wuok kuom Steve Osuka mano marwa events owacho kar ka luoto akio makar dang mag paro en adier kama gintiere kae erokamano ahinya Steve Osuka kuom ote mari machielo en Edwin Ouma mos na jakanga wadwa no owacho ni amor ahinya neno Austin Omanya kama intie studio kachiel amor ka intiere kachiel kod ote mamoko bende mawaluogi mathoth nitie ka nyakora mogi jwang' ami Austin Omanya thuolo mano marango mamoko ba pod bende waluo kaka achiel iwinjo kanyo ote modonjo kuom joneno mago manie Facebook achiel kachiel erokamano kendo joneno go pachgi liu sawa ng'ato wacho ni gima kisetimgo kelo dang'ruok mar paro en stress mar workplace ayie kodi kendo ayie kodi sana kuonde mwatiye kata kuonde yutowa seche moko osebedo mamiyowa kihondko mar paro ka in gi boss kata ng'ama ng'i kata nyapara ma seche moko omi tich mang'eny kendo aluoro mar tich bedo matek iyudo ka seche moko ma e gimomiyo dichuo biro e ot to dichuo mos ikona kanyo nini kanyo bedo kanyo gi ng'ikruok matin mano Mike Mari weche mag tudruok kendo wamedo luwe kachiel mar mondo mi warangi mana kwa medo luwe kachiel nyakoro mag jong weche mathoth mapon tiere kar kae mano kolos weche mag Mike
wawacho ni ka wuone kaka oganda golo paro mopogore opogore. Nitie ote machielo kar kae ma bende donjo kawuok Injinia Lazaro Kanyamboko wacho ni wach pesa kod kisran mano mamon wach nego chuo mapema kod stress. Dhano bende olokre le, era machon cha onge. Kata ng'ato nitiere gi midhiero to ng'ama tembelea e onge. Nyiego kod fitina mane ema jalamo wero. Maya mathiro joluowa. Ma en Injinia Lazaro Kanyambok ma Kariobangi jama guje Kanyada East. Mosko mano timre nyamana kwanye kanyo kamidhi nyime imedi gi ote machielo modonjoni. Karibu. Erokamano. Ng'ato wacho kendo maber ni seche moko aluora ma tich kata kuno matie ema yudo kamiyo kihondko maparo. Ayie gi ng'ano. Adieri seche moko kunde mwatiye kata kunde mwamenye kaka dichuo seche moko tiyo tich matek, seche moko ine kware kocha ipa kidi moro kata itongo kokoto ni moro ibiro yudo ka kidugo tiol imbe ingi stress idwaro mana ng'ama nyalo ng'isi ni welcome, to ka welcome no onge seche moko bedo matek. Ng'ato be wacho ka ni weche mag somo gi inya yudo ka bako somo ewi ka bako somo ewi seche moko bedo gi shida ka okunyal winjoru e ot nikech somo to seche moko luore go opportunity mane ng'ato yude ngima kodongo nikech wan seche moko wabeda kata ni koro watimo PhD nikech Yesu ber, lakini ka ing'iyo family ma ng'ato ae family background seche moko nyalo bedo gi weche mang'eny. Wach somo kik pogwa ot ka kendo wach somo kik mi icha dichuo nikech somo en gimoro achiel to yuto en gima achielo. Ng'ato bo wacho ka ni seche moko mine mo adago gi ok tim gimoro miluongo ni appreciation ni kata tim ne ang'o to pod orama ni onge isemi ang'o wuon ng'ani isemi ang'o. Koro seche moko ma osebedo wach ma pek ahinya. Isemi ang'o ni bedo nikech dichuo gi dhako ok bed achiel kata kamoro achiel gi go mbaka ber jo kama kendo mbaka ne migero go ot. An akwajowa ni kiyie to beduru achiel unyalo wuoyo e weche mapagou nikech ing'eni ka seche moko gimoro thaga to akun achiel okinyi to akun onge gima solve kanyo nikech kaga duogo to mzigo cha pod en kacha kopo ni seche moko uchwanyoru kata e ot beduru piny owuo. Koro communication en gima very important. Yes. Machielo mabende ilose kar kae iwinjo kanyo ka ote machielo modonjo kar ka joma chuo ma oro ote joma mine ma bende oro ote kar ka ika oseo tibiyo bi ng'ata chiel ni joma mine ma miyo joma chuo bedo gi stress kata nyalo kelo mental health e weche magigi bende okatimore. En kinde monego beni tiyo kod kata kit chuech machielo kaka mag jok ma mine yo machalande mondo mi joma chuo bende oyude dier thuolo ma ginyalo lero kata wacho ni safe space cha ochakre gi kanyo. Erokamano. Safe space niwacho ni chakore ot. Gima seche moko anyiso kata ya matindo ma pok odonje keny. Ni ka pok idonje keny to ng'iya ne ng'ama idwa donjo go keny. Nikech seche moko donje keny ka pok itimo nonro matin kuom ng'ato kaka nonro machalo kaka ng'owa kumobi yani vision. Ido kanga gima kama seche moko ka chako family to dondruok ni dondi mang'eny dibedo ka koro mae gima onego be ni ing'iyo kabisa nikech mae mosemiyo seche moko koro chuo inyore ka ido ka dhako mane nyuomo mane paro ni hero kare giwacho ni kwa vitu kwa ground ni tofauti ido ka gik moko koro chako pogore gi kaka ni paro. Koro aparo ni gima ber mwanyalo timo manyalo konyowa ka en niya wanyuom kata bed gi ng'ama nigi common vision, common agenda. Awinjo ka josiasa wacho kamano nikech ko kitimo kama to ubi thagoru e odni ubi thagorie joma mine wanyisie joma mine gi joma beyo malich to joma mine gi seche moko miyo chuo po mapiyo nikech research kata nonro manotim oyudo ni mine bedo gi ngima ma prolong moloyo chuo. Koro gima ber e wach mwawacho ni niya miyo kata mwawacho luor chuori dichuo dhako ni era gi luor gik moko ariyo gi
Ku keto kanyakla e ot as tu lemo nikech Nyasaye be ok nyal keto waketa ni koro nunyuomru mag gwandoru. Nyasaye ok nyal timo gima kamano. Koro nyaka mi dichuo luor kata obedo ni chuori no ti sani tich no kethore kata obedo ni iyudo pesa moloye to dichuo en a priest en jadolo ma odni en ma bi miyo nyithindo ka gimiluongo ni mentorship. Nyithindo wacho ni hey, I want to be like my dad. Koro nyaki luor chiegi anyangi chuori chuo awacho nunia gimiluongo ni her en gima ber sana. Her ng'ama ni senyuomo mubedo go ot kendo era ni ng'ino knyapogi to dichuo seche moko gima koro pek ka enia seche moko chuo dhi oko kata yudo ka miyo ber to dichuo no dhi oko. Koro samo dhi oko cha ma koro chako pogo era ni ka miyo sefwenyo donge koro Afghanistan di koro gore ka koro momiyo wach ni chuo waheru jok maminegi asto wakao pacho wakete family wa onge ng'ama biro timo ni gimiluongo ni family development. In mokwongo in menyaka ikaw jukumu mondo ing'e ni family ni dhi kanye gidhi chiemo nang'o to uno dwa timo ang'o. Ma en jukumu ma dichuo ka dichuo nyaka kaw to kok ikaw omere se inyuri biwa konyi. Ere kaka nyalo los frame moro manyien mag teko kata wacho ni reframe mano mar joma chuo mondo mi joma chuo bende oyude thuolo mar yiere thuolo mar wacho adieri mano miwacho kata ni nitiere iluongo ni emotional honesty. Iwacho mondo ilos frame mari manyien mondo mineri bende iwacho ni kimanyo teko mari kaka ng'ama chuo bende e ot kacha mar mondo mineni adieri kama intie owinji gimiwacho en gimoro mochomo kendo manyalo kelo oganda kumoro achiel gichung' nade kendo. Cleo dichuo ng'ama duong' ahinya dichuo ewi family ka to osebedo niya king'iyo higni machien ka nwatimo maino ahinya kuom wach mar nyathi ma nyako. Koro nyathi ma dichuo noweka wang'isie ni gik ma sani koro wa experience gi magi gik mane wakomo higni mokadho nikech nwadwa mako nyathi ma nyako kabisa asto wiwo wil gi nyathi ma dichuo. To nitie gimoro miluongo ni rebranding. Rebranding en tiende niya chuo nyalo bedo gi thuolo mar ariyo mar chung' kaka ohinga mar family. En niya kit puonj maber gi kit osiepe maber dikonyi kae nikech gima seche moko osehinyo utewa ka en ni jopuonj maricho ng'eny. Winjo ka injinia Nyamboko wacho ni jonyiego jonyiego gi seche moko ok nya yie mondo odi odhi maber. To gima timore ka en ni in kaka an Austin an manyaka amua ni yawa ok abi maber tanya yudo kony kuom ng'a tamanyo kony chuo wuoguro oko mondo wamany kony. After be education system waka kata kaka kit puonj mwabedogo ka oningo beni wang'iso nyathi ma nyako ni unaweza, nyathi ma wuoyi be wang'iso nang'o unaweza. Koro bedo ka kit puonj no ber. Aso kanisni be en kama inyal puonje maber. Kanisni be omak wachni maber mondo watim girl child empowerment to watim boy child empowerment at the same time nikech kok watimo gigi jo kama to higni mabiro ka en das tawinjo ka giwacho kamano. Mana kama oganda mathoth dhi bede ote gi podonjo kata ka kikaw yo konya kora mogi jog medoro gi ote machuok SMS line wa oyawe na riade ka uchielo nono mbui mar Facebook wantiere live Ramogi TV e kin mathoth bende mantiere penyo mopenyi kod jaka mbaka ka ma penyo mabiro godo kendo mana sani wawacho ni comparison mar lifestyle jok moko bende kelo shida e udi. Samoro in piny to dhako mi pressure ni nyaka ibed ka jomoko do bede yo machalade mano bede seyo machielo moolne orne kanyo joma kanyo kuom jogo macho joma mine dhine gi seyo kanyo. Ote machielo wuok kuom David Ochola Janabola Central Nyakach Ward Kisumu County owacho kar kae ni yiena mondo mi awach gi Kisungu kuom TWAK jalony biro loke. Jalony nitie ka. Owacho depression kuom joma chuo within families can stem from a combination of genetic predisposition
Machielo wacho ni psychological factors and social or environmental stressors. Wacho ni these factors can interact and create a downfall spiral where depression worsens existing difficulties and is in return worsened by them. Wacho ni an kangato kalo edangni kikiluor mano mar manyo hocho kata kony kuom professional counselors, spiritual counselors, kod medical practitioners. Mano ote mar Honorable David Ochola, Janyabola, Central Nyakach, Ward Kisumu County. Mana ngeni kod mathoth mapuntiere karkae, George Okelo, neno chenro ka mananyakwar Mumbo Komala, neno wakentiere Kitale, owinjo chenro yo makare, ka Vinex Steve, neno wakentiere Migori, mano Steward Ajwang, erokamana nyakum kete karkae, kod ote mamoko, mabende podo nyake posta maketu ka chembui, kod mathoth, imedo mana oru nwa ote machalo kamano. Sana nti kwa mikae, Austin mono miler no na ibede mantiere, malingling winjoka, ote ma David Oro, kachelo koda kama chelo bede mo wachni, weche mag coping lifestyle, kata ko pimo. Ngano dag engi mamane ineno kafaya gindeke moro imbe koro damanyo ndege ma Solomon yuto kafaya cha iketo ineo DJ ikolo kacha gi Lamborghini ne ibe kanya kamida so ewi kare tekre mari en wuotho erokamano. Nan gi osiepna moro obiro mondo akonye e office. An ng'ama miyo. Koro ngisa banka wasewuoyo kod onyisa ya dinya bedo ni chal kaka chuora, yani kaka kadede chuora nyalo chalo kodi taparo ni ngima di koro bende angise niya ji opogore piny ka to kata ng'ama inyuomo ng'ama iluongo ni ng'ama duong' to gima riwo ji kata mane keny kata mane usiano ka en gima iluongo nang'o kuma odwa dhi. Seche moko mae momiyo awuoyo kuom gima iluongo ni the power of vision, nikech ang'owa kuma odwa dhiye nyalo miyo mijing'o ma wacho ni kata weche tek to pod wanyalo dhi mbele. Gimoro be nitie ka ni dhier oma chan gi marach jo kama to gimoro odhiera ka ni ng'ato dhier to ok odhier no onge pesa, odhier no dhier e pache. Iseneno ng'ama odhier mawacho ni mimi sina an aonge go an kor weya, ng'ani odhier e pache, dhier odhi momako pache, koro kata mana gima onyalo timo ka okone. Dhier no gima rach kendo dhier en gima nyaka wuogne oko mondo wakony, to unya konye mana kuwuoyo kamoro achiel. Winjo ka jawinjo na moro wacho gik manyalo kelo dang'ni e paro sana madichuo. Nitie moko ma wacho ni medical ma seche moko kopo ni ingo onego beni idhi daktari pimi ka in gi bipolar, nitie moro iluongo ni bipolar, to ing'iyo kaka itimi, nitie yedhe ma imiyi nikech onyalo bedo genetic. Ing'ene dang'ni ni nyalo bedo yani history mo mar anyuola, kwaru ne pache dang'ni, minu moro be ne pache dang'ni kamano koro nyalo maki, koro inyalo inherit. Koro ma to dwaro medical check up, idhi to nitie dakteche kaka mi yath. To sana mar luongo ni mazingira kata space mawadake ni kako kong'enyo ot wang'isi par madang'ni biro kanyo gi weche makamago. To weche gi gimodhiera niya solution to nitie, yani nitie kaka inyalo konygi. Pod inyalo konyi mana kaka jawinjo na moro wacho chani kik waluor chuo wawuog oko kendo wawuoe wachni. Erokamano ahinya achiel kachiel mano kama arange kanyo kura mojongo kinyi makawuono mar mondo mi wachopi achiel kachiel. Ang'eni nitiere ote mathoth ahinya madonjo, moko bende kochopo achiel kachiel nitiere simbi kanyo inyalo range moro mantiere menyalo duoko kod mathoth bende mwayudo kae nyakura mokijwang' waka uthuli mar duoko gi adongi thuolo kamar dakika adek kende to ang' wayudo thuolo mar wacho weche wa mogik achiel kachiel. To sani nyakura mokijwang' gi jogo duto mabende osendiko nwa kar kae wamedo mana gonu erokamano ahinya nimar mae kaka iluwe giko mar chenro adamiyo Dr. Austin Omanya wach mare mogik monyalo miyo kae ka watieko twak. Taini kika ka wach mogik sani kapoka akale ote moro kae ma odonjo achiel kae Wuod Arosi wacho ni the question is what shall I bring on the table at the end of the day. Wacho ni mano miyo ng'ato penjore
weche mathoth ahinya mano mantiere kar kacha. Kalidia Monique wacho ni mone machando wigi Jakombok Marino kasome yamo aya apoyo kanyo onega we owacho ni mam still aya nyingero begalagala owacho ni ging'eny lakini kariwogi anyalo wacho ni koso pesa biro anyalo wacho ni kos pesa ibiro ng'eyo aya mano temo kedo karaka wuod koni wacho ni gima kelo dang'ni mar paro en police userati manyonge siasa Pepe Tony wacho ni responsibilities and more so if there is no good source of income wacho mar pesa donjo karaka. Veronica Nyasuba wacho lack of finance alongi thuolo madakika achiel daktari atieko gi kanyo thuolo mar wacho wach mari mogik ka watieko. Erokamano weche thoth sai matin dang'ni mar paro en gima kendo senego ji mang'eny to dichuo wadwa ae kitanda ma dang'ni mar paro many kony ka sapon nitie wach moro ni ka seche moko ji okia ng'ama iluongo ni Yesu en ng'ama lich ahinya. Ng'at malemo kata in gi dang'ni mar paro ibiro yudo ka Yesu nyalo yawo pachi kendo yawo wang'i kendo nyalo neno gik ma lich ahinya mbele ka. Koro akwayo jokama chuo wetega wadhi ure kanisa ka inyalo yudo kony kata gik machalo kamago. Asto mogik dak e ot nyathi midak ot ni opimou kaka udak opimou kaka uwuoyo kugwandoru kudondoru kugoru e ot ng'e ni nyathini biro bedo nyathi marach ahinya mbele ka nikech obiro ng'iyo ni baba nego mama nego baba kamano koro onge role model ka. Wawachuru wach ni e ot dichuo kod dhako beduru piny e ot jokama wuouru weche to ng'eny kendo weche mako ji lakini ji nyalo wuoyo kendo ji ponya dhi mbele. Agoniro kama nya Dr. Austin Omanya kundo thuolo mar bedo kod okinyi ma kawuono e chero ni mar mbako romo ginya kwara moke jwang twak ma kama oklungi kae mbui mar wadhi go nyime mano kama nyayudo era Mogi TV wamed loso kata kachiel ka bende manyo e mbui mar Facebook kanyo bende nyalo dhi nyime kod twak mano ka entiere page mara daktari mano yudo kanyo Austin Omanya mane mbui mare mar Facebook Menta Austin Omanya mane mbui mar Facebook kanye yude kendo utudo kendo kidange mathoth mana kama gintiere nakini chendo makawuono mar rupiny kod mbako romo nyinga Cleophas Oluoch ne gisumo kanya kwar mukeo nyaka sango warado duching makiny e chendo mar rupiny kod mbako romo ka wantiere kae kod Joyce Duor kod nyawadwa Sharon Ongao oriti masani.